Koro gisani adwa ni ranga ser kaka isebedo kirange modongo anabiro timo mana kenda donge mano ber. Let's open big doors that harbor progress in all the places that we are. KCB ni yangu. KCB ni yetu. KCB ni yetu. For people, for better. Machiegni nyakol mga jongo donje twak marwa mar duol en kidieny mar ariyo mar cheno ni kabenwa chao kiyochego manyien anyisi ni wantie kod wendo wa my Ambrose Weda chiel ka chiel kantiere gwengego ma Kisumu e studio wa ma Kisumu machiegni ahinya Ambrose cheno ni mar duol mondo wago kodi mbaka nyakotenre kod kit kido mwasana ene kind serikal ka chiel kod kanisa en samoro gino osiepe samoro kendo waneno ka gik moko chal ka gima bedo alenga matena in be ngeni in jadolo dipone kanisa no bedo marach to serikal donjore kode koso bedo nango jadolo nyiswani to wagi kanye wagi kama wantieni nade. Erokamano nyikora Ramogi Joanga moso kamoro montie ni Ruth Paki Bwana Yesu asifiwe. Geno ni unti kena Nyasaye te tayo katotek katoyot to unge teko mar Ruth. Ahero mar nyiso ni koko manie kind sirkal gi jo kanisa ok en gima nyien. En gima anawuon kadongo kata kane ane university to naneno ka samoro ka weche richo sirkal kanisa biro go koko malach matek to sirkal bende duogo chien samoro sirkal be go koko makono un puonjuru mana je kanisa to kama dwaro siasa uogo bio chungo bie warome pap koro en gima wa en kaka culture barwa e Kenya ka ntie seche ma kanisa bedo kaka a check and a balance samoro ma weche tek to koro kanisa ne manyalo bedo motego diere moro igni machon during KANU regime single party sirikal ne oppressive kendo ne tek kendo ne rach ma joma thuon diere no ne Law Society of Kenya kende wakinde gi jo kanisa ema ne nyalo loso dire ne mane yude Archbishop Okothgeri kaloso ndigi mwana Zeki Henry Okolo Muge dire ne makaya to Muge bende no tho e circumstances mogen so weche gi ogin gik manyien yomiyo samoro ka giyuare kon ge koni mano kitwa kaka Kenya mane kaka be wasegero Kenya be momiyo Kenya ochopo kama ochopo manyien ahinya maneno ka bende bwoga en tie kaneno ka kanisa duoko sadaka okel sadaka to giyiero ni sadaka jaricho sadaka japolo sadaka ngama ber sadaka ngama rach sadaka machalo nade koro iluongo ni holier than thou art maneno manyien makon to chalo nade nikech Yesu Kristo nodhi ot moro gi Lazaro iluongo ni Bethany mama moro mochot masegege ema nogolo momol kuome mang'we ng'ar mabeche tek Juda manondhoge nokoni ketho mabeche tek de wauso wakonyo go jomodhier Yesu nodwoke ni jomodhier ubiro bedo go ka maem omoli wiya nikech wach mar anointing mara ma burial omiyo sani kwa chopo nodwa cheko sadaka koni ng'amogolo sadaka koni ng'amogolo sadaka wan gi sadaka mang'eny mag lokri koni makicheko nyako inyigolo mari kanye wuoyi inyigolo mari kanye uchieng in mari nyoa kanye ta paro no kinyi nyako dhiambo kanisa biro bedo mana ka cheko ni sadaka wakanye mae mobiro manyien lakini kwero sirikal kama sirikal die maraj kata kama paro ni de maraj ok sirikal bende wajo no oyo un bende uriambo mano to en history wa kendo waseloso go piny ni mwachopo kama wachope.
Ambrose nwaneno yiero mokalo 2022 kan bende ne kanisa wuok motegno ne chal ka gima ne giyiengore konchiel e wechego mag siasa. Bi paro ni en gima kare mondo kanisa okaw chung' kisiasa. Mano ka nitie jotelo moko mane ginyalo dhi magi lemgo kanyakla to moko ne giluongo nyaka gi nyinge moko ma ok daher mana mondo mi aluonge wang' jowi kae. Diponi kanisa nodwa dhi marach kinde siasa to ere chung' monjo bende gikawo mondo mi kata kopo ni weche tek to pod gintiere kod nyalo mar kwero maricho ma joka ok owinjo ni wan kodu to koro winjo bende osirowa to koro sani tutamoru yie gi pachwa. Iparo nade? Kenya waka en piny mobedo moger e wach Nyasaye. Kidhie katiba marwa laini mokwongo wacho ni we the people honoring the God of all creation. Sasa majatelo boro donje telo tineno komako muma osingore e nying Nyasaye. Obed ja Hindu, obed ja Kristo, obed ja Muslim. Omio spirituality is part of us. Kendo yudo ka wan kaka Kenya waero jotelo gogo mohero Nyasaye. Osebet kodgi Kibaki ne ja Catholic, Mutegno Moi ne ja AIC, Hayati Mzee Kenyatta manochako piny ne ja Catholic. And koro miyo jotelo gi kabiro temo wasebedo gogi gin jo Kristo. Mheshimiwa Ruto to koro en ng'ano ma profess quo. Omiyo ng'ama daro telo kopo no dhi e kanisa olemo kanisa mano onge rachne. Jo kanisa gi bende gin jo mag ombulu, gin jo ombulu ka. Kendo onge ng'ama gi kwede mamiyo yudo ka kata mna koro weche manyo wuok gi. Weche gi wuok ka president nyodhi e kanisa mar Catholic, oko ja Catholic. To nyodhi lemo kuro kendo dhi kine. Seche moko dhi ang'o e Anglican, seche moko dhi ang'o e AIC, seche moko dhi e Roho Maler, seche moko dhi e Polo Piach, seche moko bo osedhi nyaka nomia. Omiyo ka jotend kanisa bedo yiero no oyo diere yiero wan wachung' kama mane ber demokrasi moloyo moko wuondore e bwo mesa. To e piny ka to gibede gi yiero wadwaro ji te yiero kata ka yiero no wuok marach kuna ka to unu yiero ka to ana yiero ka. Omiyo gimiwajo ni kan ne jotelo moko bed an awuon to kane rachne. Mheshimiwa Ruto ne nigi kuonde ne moleme manodhiye, Mheshimiwa Raila ne nigi kuonde ne manoleme. Usiebna mawaja koya bende ne wacho ne tingisa mit. An kod penjo kanyo Ambrose, antiere kod penjo kanyo matin kapok idhi mbele, antiere kod penjo. Muma wacho kanyo ang'eni jadolo in bende. Muma wacho nyisowa ni wabro ng'eyo gi kolore kito lemo magigolo kendo wang'eyo gi kotenre kod timbegi. Nyiswa ni to ere kamwa gore lai mar ng'eyo ni mato ng'ato. Awinjo kiwacho ni jo kanisa oyiero joma lemo kodgi joma ni kodgi. To ere kama gidhi giyiere kit jatelo kaluwore gi gimotimo koso gimowacho. Ere kama wang'eyo adier kae Ambrose. Nikech bang'e twaneno ka koro moko kuom gik matimore bor ahinya gi mondo okaero ga ni kwa gi to wakawo verses mag muma to wadiro ka kidi. To kuro wa explain gima muma wacho ni you shall know them by their fruits. Kido ang'iyo ng'ano maneema mar Nyasaye ni kuome. Mokwongo machiel ne ma ni telo me piny ka Nyasaye machiwo. Mar ariyo kido ang'iyo ng'ama neema ni chiwo olemo ng'ama ni golemo. One of the things ming'iyo ma Nyasaye wacho niya, children are a heritage from the Lord, a gift from Him. Ing'iyo family mar ng'ato malong'o. Ting'i koni ere family machal ka gima Nyasaye nitie discipline, nitie dongruok, nitie olemo. Kiwa kwa donjo kanyo to wanyalo chiego maluto nikech ibiro jomoparo ni nyalo bedo ni ema ni Nyasaye. Gemiyo ka kara onge nikech kar gichalo gi kar Eli, the house of Eli. Manyithinde ne bende priests to chodo mone gi to timang'o wae uru kanyo wang'e jatelo kodonjo ofis ting'iye koni
singo mag telo ne iwacho nang'o, isetimo ma pok itimo, karach, kaber, kawayie go, kawadagi, kadhi mbele, kaduog chien. To gimoro nwadwa ng'iye kimuma king'iye to sama kata na jodolo moko obam iyudo ka gini ma nyithindgi madho kong'o to chodo to timo ang'o bipenjo ka in jadolo ma ong'e criticize ji to kara eri wang'iye uru mana leadership kani ka president Ruto yeti kon jaduong' ne chikowa ne mogo biro dok piny mogo ne kanye jaduong' ne chiko ma kama to kwa donje fruits mag bible to ji biro gore ngum nyaka kiny. Erokamano nya Ambrose. Ike kata jodolo ga ng'e gi wan kodgi mogo tie ma kata mna kong'o gi madho nyu okinyi ya godhiambo konga ulevi ya kupindukia. Erokamano. Ntiere bende penjo nawinjo kiwacho ni achiel mano obuogi en duoko sadaka. Ere kama jotelo ma kanisni kata jodolo digore lai e kind sadaka gi gimoro machal no megi ka gima gichich ni nyabedo manyalo dino duondegi kata umo dhogi mondo kik giwach adier kik gikwed gik maricho. Ere kama gigore lai kit sadaka gi chiwo ma gichich godo. Erokamano. Jadolo motegno mariek manigi nema mar Nyasaye omiye position machalo kaka mar father. Father obed lady obed ng'ama mama obed ng'ama ochalo father mana kaka inyalo dhi ir wuoru kitero ne wuoru pesa kone baba yanda dak Nairobi Nairobi tilal Nairobi gare yo pok iduogo pod kata kimiye pesa kelo ne suti kelo ne ang'o pod mano ok mone kweri ni nyathina ok idhi lal kamano simo nyaka go dala nyaka bi ok en riwruok ni komi sadaka to ok nyal kwero gima rach mano mana ka in jatelo kata jadolo mayom makoro komi pesa to luor jak dolo makaro ng'eyo ni pesa migolo kaka sadaka magi golo ne Nyasachi ok igolo ne jadolo to jadolo represent Nyasaye ka okweri makate kete mara to biro kweri modogie kae to koro se kweri kendi winjo wanie garo kanisa gol gimi golo wanie golo sadaka gol to moro ni koro ji wuondore ni sadaka ni ok waweyo nikech chal ka gimi biro mono wa kweri mago weakness mago jomoko ni bendi dolo mago jomat play to the gallery ana won ka chung na yal ta kweri ka se kweri maler ka pone od batana ge mo mata kono hoyo sadaka to goli golo Nyasaye ok igolna mano ni kinde Nyasaye. Rokamano ahinya to sani ne ntiere chich ni dipo ni ntiere omenda michiwo go josiasa minyal ti godo kisungu deo ni taking advantage of the church kata bedo ni gikao kanisa gisoyo fukgi. Ere kaka jotelo are kae kamwachako wuoth machakre nyoro bang' kano sekwedo omenda gi kendo duoknegi ne sirikal ka ahinya to jatend piny Kenya William Ruto. Ere kaka tudruok dhi bede kind kanisa kod josiasa Ambrose e pachi uniwuon? Erokamano. An awuon e pacha duoko wach pesa manjobet en nani the Catholic Church en kanisa manigi mwandu mang'eny the world over gimeu koro ma nyalo bedo kes miluongo ni manumu nyalo wuondo motuo. Catholic Church $1,500,000 en ochalo change coins to kidonjo kata mna nomia church kata polo pia church kata hera kata ng'oti yudo kamano pesa moromo gero kanisa mager od padri manyiew mitoka mager nasari koro ing'e maler bende ni jamwandu kitero ne gift inyalo tero kata kimako gwendi moro tero inyalo tero to bang' kiseto kiloko ng'ei ya to bipendo gweno ni mit ko ng'ane loko dhochka iyudo ka gweno bo wita kata ka en diele mi tero to terne mna guogi mano common mano nature mar dhano omiyo Yesu wuo nowacho ni kata kiloso pat to iluongo jodongo ma jomwandu to gibiro koni ng'ato kia nonyuomo dhako manyien ng'ato kia nodhi ng'iyo rombe ne kure koro nowani iluongo dhano ma kawaida $1,500,000 no dinyo president ter kelwa kata mna kanisa na madala wa Anglican diemo esike dine wachako kanisa manyien madine watieko gik machando wa haraka tena nyo tere ka jomwandu manege pesa gi udi ga ngogi stese gik mang'eny. So okapar ni golo sadaka biro ketho kit sirikal gi kanisa. Edwani koro jodolo gi jo siasa biro yiero kuonde miteri.
yiero kama ng'ato nyal madhi kony jomoyieng bende we oko. Otherwise, wach mar sirikal matiyo maber motiyore marach mano to pod biro wachore. Kendo an gadiera ni jodolo onego bed ni kama gineno marach to giikore either through NCCK kata House of Catholic Bishops kata mana the voices mamoko to gikaw opportunity to gidhi gineno president to ginyise ne Your Excellency karach ka ok ber ng'i gigi wabro romo kendo ndalo 30 ka bang' ndalo 30 kada dweche 3 wane anenti se kaw kamane goko ketoke ne gallery bende ok kony Kenya to kanisa ok nyal ling en man nyaka gibed systematic gik makuodo wich kaka ni koro wadwoko sadaka mago sadaka joricho kia watema mago tiluongo ni brohaha sabratling ma ok necessary be okombatana gi Biblia. Ambrose, nitiere riwruok mar jokanise kendo nitiere riwruok ahinya mag jodolo. Sani kane jokopere okwedo pesa ma kamago, nitiere duol mosewuok bende, nitiere joyalo ma bende ne siro to moko bende chal ka gima kaka iwachono, tie jomoko ma bende wacho made ni gikel gweng'wa de koro wa sudogo kamoro wechego mag dongruok. Dipo ni manyadhi kelo pogruok e kind jodolo? Okade pogruok manyalo bede. Wan gi organizations machalo kama. Wan gi the organization of the Catholic Bishops, then wan gi NCCK, moriwo kanisti mamoko. Then wan gi Independent African Churches. Normally giloso the voices. Kidhi kupere to mwandu nitie ma milion 5 no mano nothing. Kidhi our Independent African Churches to mano geronwa cathedral mara Mungu. Koro kanyi biro yudo ka gipogo nikech kidoke muma to be muma kama wacho ni duoke sadaka manu be kati yiero sadaka weda mano sadaka jaricho wan ben samoro sadaka mwatero wayudo mna pesa ki oro oksonia modhi uso gi ng'ato koro kidhi ti penyi ni yandi oro oksonia odhi uso gi ng'ane kodi kelo pesa ka wadage ok wanyal donje mano to ka nyalo ashua ni kanisni ok bi pogore wach Nyasaye na chiel wayale mupogore pote na chiel. The body of Christ is one. Og bi pogore kata mna jo siasa be mibro riembe kanisa be onge ji mno siepe na ni ji nyaka kwere mondo piny bende bedo maliet samoro kae to wachak wawinjore to Kenya dhi mbele. Bende waseneno ka oganda jo Kenya no ogolo duondi ka bende seche mane waneno ka anyato jatelo mar ACK achiel kuomgi mano Olisapit Daktari naneno kacha ka ne ntiere Bomas e kinde mane isidho jatend piny Kenya William Ruto bang' loyo Mbolo. To bang'e oduogo bedo e lai mambele mar kwedo kako tiyo kendo kako tao piny Kenya ma osemiyo oganda bende onyiso to margi gi telo mar jadolo ni. Ere gi onjo bende jodolo makamagi timo anyato mogo mosenenore lela kachal ka gima siro sirikal onjo bende gitimang'o ma duoko geno mar jopiny mondo mi pod ng'i kaka jodolo kendo bed kod gi yie gimoro ma ginyalo wacho anyato mano manyalo bedo ni chiwo paro makare ne oganda. Erokamano bedo mar jadolo Olisapit Bomas of Kenya ne en gima ne ji ogoyo manowacho ani achiel kuom joma tin manochung' mokoni to jadolo nokosa ng'o kata jodolo kata bishop mawa mawuok kata piny luoka mag Anglican nogo archbishop tipenjo gani archbishop ne ni mana Bomas to kwae kaka senior most leader mondo len ere richo ne oko kwano Mbulu ne oko tim ang'owa omiyo emomiyo wacho ni weche miwinjo mag ji gore kawuono ji wuok koni kawuono winjo ka Olisapit osiro Catholic bishops kiny no wach moro iyudo ka jogi gin jodolo gi be wirore awira kama wang'ere iye ka nitie karach kaluwore gi richo mar muma tiyudo ka ji oriwore achiel karuoge moko makoro imede gi chumbi ni bende kode ka to koro kwa wiye nikech ineno kata mna higni 10 mane Uhuru Muigai Kenyatta president ma ja Catholic machamo sawo ni neno ka jo Catholic bishops ne gin dhemdhe diere mane Kibaki president wadhi mwachopo kama koro pinji tong'ore go panga ne gineno ka gin dhemdhe koro miyo weche minene wacho omedore gi weche mang'eny mag siasa achiel kuomwa ng'ani ok achiel kuomwa ng'ani ok ng'atwa kaka koro Mheshimiwa Ruto ok en ja Anglican to ok ja Catholic koro joge koriwore ten
diem tok diem ni makosa metimi diem ni jaricho makata in kata sadaka ni ok onigi kelie kanisa mae makoni ok en gima ber karicho timore ti wane your excellency mae sirikal pok otimo ber wadwani we kata wadwani donjie so atemo nyiso oganda mag luo manie Kenya ka atemo nyiso jo Kenya duto ni kanisa to biro loso podo loso kendo kanisa nigi yaki mar loso en mana ni gik magawacho ni gobed gigo mwar batana ge muma to kod chik par Kenya to kod maendeleo mwadhe go mbele adier sani economically gik moko bet tek to maka o tek to giwinje gidhi gi penj gibed gi president gi penj to your excellency mai ndi tek kama watemo nango to president be kono gani mai biro timo kama miauru 90 days wachakwa rom une advances I have made to gaga ko ne sadaka ni okwadwa wabiro gine wabiro tima mando kore luongo ne bro haha Jeremia ndareng sabratle ma ko kony mwana inchi to kony mu Kristo to kony Kenya dalo moko no kana ntiere tungni hewiye koda ka ko winjo be ni chiwo microphone kala turfuong mano miwuoge kanisa na jo siasa hey od lamo mandalo moko no kana gidwa wuoyo to giwuok oko mar kanisa mano dio chung masani no ka moko pod goyo siasa kanisa kaka ne iteo mondo mi tim lokruok Ambrose ere pachiewi wach goyo siasa kanisa gi jo siasa imiyo gi platform kata altar kendo gidhi gichung kanyo makoro gichako weche mag siasa diponi mane gina bende koro semiyo koro tungni bedo kata tuomruok bedo koluwore gi rem lwolai makare kaka winjo bed ni timore erokamano waj mar miyo ja siasa thuolo mondo losi kata kikolosi ogima tek wache yot no watamore to tek gyomiyo tek en kama ana won kadhie kanisa mar Anglican kata bed na ja siasa machung adhi kaka ja Anglican jalemo mane kaka Uhuru Muigai Kenyatta kodhie Catholic to dhi kaka jalemo kidonje kanisa ma ok mokilemi ga pile to nitie sami wacho ni welo man ka molimo chunguru mosiji mani biro yiro ka chance mar loso nitie kanyo kaka de mak do ngato ni kike wachma mar ariyo nitie jo ma jotelo president kubiro kama ulemi en president mar Kenya kata minister kata CS kata governor mar en leader kata MCA en decent ni moma wajo ni honor all men chopo kamikona wan gi jatelo makama machalo kama ochunguru mondo mosu en mana ni gimedo kamano gi siasa mara de kakore dwaro joma nigi ji waseneno kata bed liel kata bed gathering inyalo de titamo Raila ni wan kanisa waka Raila oklosie to kowuok mochope tok dala joma ni weni jogi mane lemonika wei kanyo dhi kuma Raila nitie omiyo gini en ga balancing act ma dwara lot of rieko then kibire kuonde ma parishes ma bende kuru ji okumewa hinya wadhi e kor gweng kucho kae to waziri biro kata president biro yonga king'e ok ditame ni wan kama omiyo en ga ka ng'ato loso Nairobi kama mwandu gi pesa nitie opogore gi kiloso seme kombewa kubo wae gini omiyo jodolo bedo gi bilo ne balancing act itiyo gi wi gi wisdom ma Nyasaye omiyi Nyasaye wacho be as wise as a snake and as humble as a dove koro jadolo dwa no tiyo go bongo do tiyo gi kathira wi otiyo gi neema to kendo tiyo gi the Holy Spirit to deal with every circumstance okonyal bedo fast rule oko yot kake wachen okang mo ka maduoko chiwo kata homenda mane ogol gi jatend piny iparo nade diponi odhi buogo jotelo mar golo chiwe kanisni Ambrose kendo koso koro iparo nyalo bedo nade king'iye gi angoch tiang mari wuon kangiya go tiang ene mondo jotelo kel pesa gi okwagi ga kikwega ni gibiro bere ni muomore jatelo moro muomore kamoro to sechopo ka agolo en go okwagi mo kon jatelo chieng ma kama wadwa ni bilom kodwa wan gi gini wadwa ni bi konywa an bende aja siasa idhi kamoro kidhi adhi kanisa mondo iluongo ni chieng ma kama bilem kodwa kae to wan gi choko moro matin
pogruok en ni kanisa masani dwaro ni kigolo chiwo mari tigole secretly. To secretly osekelo wach ka pesa ng'eny bende kelo wach igolo $1,000,000 jotelo ang' lando no golo mana $100,000. In bende dwaro wuora, ibende dwaro ni nyingi odhi e polo to dhi e piny ka be jopiny bona ni ajatelo mobiro kama mang'uto bende wakili Weda mobiro makanon to wakili tang'wane sadaka mare chalo nade wajachoko ga 5,000 dang'o be na 5,500 emwachoko to Weda be anika ang' nokelo wacho ne an bende kaka wakili Weda agolo 100,000. Omiyo gini be ok ni president apa nowuok wuoka to dhi Soweto to buogore na dwar ni ger pastor's house. Nyaka be ng'ato ng'iso ni wan gi need mar pastor's house, wan gi need ka jaduong' awa kwae kony. Koro en be kaka ng'ama ja siasa madwaro mbulu bendi to dwaro nema nyaka kono mita 5 agolo ka. Mano ok en kende kata an atimo mano. Atimo kata e Anglican Church. Ok agol pesa buo mesa. Awinjo ka ji wacho ni muma wacho ni migo makora chicho golo kora cham gigolo apana ma idwaro ni golo in quiet and ni konyo go jodhier. What you give to the poor, let the right hand not know. In other words, kike land so that we protect their dignity. To nitie nyaka miluongo ni heave offering. Heave offering iliero malo kama makoni rombo gi rwadhni emo miyudo ka mondiki ni Solomon noyango dhok 1,000. Solomon noyango dhok 120,000. Nyaka ng'is ler nyaka keti molo Anglican ler nyaka keti. Omiyo gimoro ne wacho ni ke ang'o jotelo go gibiga kok luonggi. Mana awacho ni felo ko onge nyaka nyisi jotelo. No kidi muomre mama kala kanisa ng'ato tijobo tiko ran gi milion 3 kadwa mi ok timre kaka kamano. Ne joma wuondre go iluongo ni playing to the gallery. Timo gi miluongo ni holier than thou attitude. Gin jopolo koserwak njora madongo to koro ng'ato iwemna no ne gin gi Yesu gokinyi gi madho chae bad korachich ma Nyasaye kore kolor piny ka. Richo pongo piny ka. One Anglican wawacho ni if you say we say we have no sin, we deceive ourselves and the truth is not in us. Samoro inigolo siling 1,000 gino ne lando ng'ato to okodo ni kineno nyako ma wang'e yo masianda ne ng'elore mi gombe chunyi isetimo richo. Otek nyathiwa. Wawene mna Yesu en mna nemba. Erokamano Ambrose. Odong' daka madhi adek kamae kende. To chalne kane ayie kaka iwacho ni chalne nitie ng'ato mosedhi onyiso jatelo dwaro nikech kane obiro adier no wacho ni nitiere 1, 2, 3 mokwano gi nyingi mane idwa noger to ne gin adier. Dipo ne nitiere koso winjruok kata koso ng'eyo ma jotelo mamalo gi jotelo manie kanisa ni manyiso ni barua moya manotoya ka Archbishop kae tomato ni itimo mana Soweto kanyo. Dipo ne nitiere koso tudruok e kind telo mamalo gi tend Soweto. Kanisa ke kakobet iyudo ka parishes they run their affairs gitimo gigegi affairs. Koro ka makata the parish council nyalo organize magi yud chance magi yud connection magi chop kada ir governor kada magi chop ir president. Koro gini samoro the archbishop kata the cardinal nyalo mna winjo ka koro lokore gi maduong'. Otherwise matindo gi loso mane parish to luwore gi connection mari anyalo bedo diemo ACK seme tan gi connection manyalo omo go president. His Grace Olesapitu biro mna winjo Neo kara president nyodhi Anglican moro seme. Koro kage moro kethre ko nyalo chunga ka jatelo kaka wuono toko ni mano gima dagi. Mae gima notimore. Ok ne ogiwinjire ok nang'o en ni jogi parishes are almost semi-autonomous activities magi. Onge richo mosetimore kanyo. Kendo gimanyo jo Soweto timo. Manyo gitiyo mariek, gitiyo maber, gitiyo gi connection, gitiyo gi networks. En mani koro jodongo mamalo machiemo maber machamo kavi aneno ne nitie sadaka moko nego ukaw. Rokamano Ambrose. Wach mogik sadaka kata ge kaw kumon gi kwero president kage paro ne nitie kama president okale marach.
Ero kama na nikech saa yie na moro ng'ale kanyo wach mogik second pradik kende wach ni mogik kwatieko. Erokamano waduoko ne Nyasaye erokamano kuom nyithindo matieko klas 12 to kod matieko klas 6. Nyasaye otagi wakwayo president gi team mondo budget okal piyo piyo ndiki jopuonje mondo nyithindo gi odonji e secondary mabiro. Maduong' moloyo kau Yesu Kristo bedo joma chiegni gi Yesu joma nie Nyasaye joma nigi warruok joma ong'eyo nikech kata tek manade. Give the Lord the first place in your life. Thank you and God bless you. Amen. Hero kamana nya hero kuom loso thuolo kendo Twak koda cheno ni mar duol nyakol mo joma no kanyo ana Ambrose Weda eno kil kendo jadolo watu wake kinde tudruok mosebedi kin kanisa kod jo siasa en Twak apo bro dhi medo dhi mbele Ramogi TV kanya korongo John kicho mako ganda jo Kenya ka chiel gi kanisa kod sirikal. Orom kendo sadek chenro marimo nyinga Lydia Hukeo. Oriti masani.